nwe jumbe ma mwami pe CDF katolalgo odio gerego who is good and who is bad the spirit of the country and this is why I always say Kenya no lal mana at the time manager kom Kibaki jomane onge in the table mane Kibaki gija kom winjure no chako kelo nonsense and that is how we lost the country. Ne bera no big spirit manager kom Kibaki ngocha donyo wan mabur nikech sani inara kori wacho ndechi nitie kama jakom no yao maka jakom golo ni this majo mane benefit ndechego. None of the people here can be leaders. None. Omiyo gimwa winjire uru and I don't know because and the way ma Kenya bunge operate I don't know and I don't like it. Nikech wadu wapere jok moko ma psychophants. Wakie gimonego wawachi at what time and when. Gik mana paro ma are important now. Eni nyoro piny ni odwa lal. Muwakela new thinking in the leadership. Thinking in bekwa kielo to anwango ninti another problem. There is one animal moso anwango all tenders everywhere. Wakiane ne mengo pesa di in the whole world. To mana ka wantiere jogo mose yudo tenders kanyo adwa na duok Victor to akokinyi makawuono nikech ne waneno ka jadolo mano mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit nyaka sani koro en bende no lieko ni yuarruok mar siasa masani di nyime pacho kae en mano mar temo umo wang jo Kenya mar mondo mi jo Kenya kik penjo makoni kod kocha kotudore kod gigo ma sirikal poko time yo makare sani wangeni nitiere kamino mano mar Adani madwa ka paundeke majika manen gino ma osebed ka iwache ahinya kata kamano sani koro weche mamoko chiere dwa thicho ko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyalo bedo ni magi gin tugo